ODM e kaunti ma Homa Bay kod Migori noriwore kanyakla gi wede kod osiepe e ik mar mama Ruth Muga ma en min od Zachary Muga mande nosebedo jakom ODM ei Kabondo kuom thuolo malach. Ik manyo otimie dalane mantiere Kolal ei Kabondo. Gavana Gladys Wanga, jalupne Oyugi Magwanga, jood bura ma Kasipul Ong'ondo Were, duto ne jochopo mar kuyo kod familia mar joka Muga kendo timo mos makende. Spika ma Homa Bay Julius Gaya kod MCA ma Kabondo West Peter Nyakomita aduto ne ojiwo hocho makende ne familia. Chenro mar ikono nota kod kanisa mar Anglican kotelne kod St Mary's Magdalene Gotrateng Parish e bwo Reverend Shadrack Zadakaya Okech. Anyalo chunge tok ng'ato kata amanya wacho ni wang' ni arom. Daktari nomi 2 months 2021 lakini Nyasaye omede 3.5 years to waduoko ne Nyasaye erokamano. Gima nyawacho kuom sani kuom nyithindwa gi familia waendelea gi kwe gi unity mane mama omiyowa. Waduto wan mana dhano to Nyasaye ema rito ng'ata ng'ata. Koro wabiro bedo mana tipo mar Jehova Nyasaye. Jokobura masogo nomiya gima ber kendo nomiya nyako malong'o kabisa. Wasedak kode maber. Aparo ni pok abedo reprimanded in any way mondo abi e kot mar waseko bura. Mos uru Nyasaye ma mondo bed kodu. Muga gini ji duto te dhiye, waduto te gini omakowa. Mos uru ahinya Nyasaye mondo bed kodu. Family jaduong' Muga kamata to gi nyithindo to gi chief makoro dong' mosura ahinya ahinya. Wito mama ok gima yot. It's difficult. But adwa nang'isu ni mumondiko ni in all things give thanks.